Nyaka sani Kenya osebedo achiel kuom pinjegi ma bende timo ohala e bore riwruogni mar COMESA. King'iyo malong'o to ere ber minyalo wacho ni piny Kenya oseago e riwruogni? Erokamano kuom penjono. Kenya kaka uchumi mag teko ahinya e region ni, Kenya gi Egypt, Kenya oseyudo gik mang'eny. Kuom ranyisi, Kenya iyudo ka Kenya wan manufacturing moko kaka lewni, kada kaka plastics, kadhi Tanzania gi Uganda, jo Kenya yudo ohala, yudo faida kanyo. Nitie seche moko ma iyudo kada piny moko kaka timba, onge gi timba moromo nikech ok wadan forest room, to Tanzania nigi timba kelo timba oyudo timba. DRC nitie gold, Kenya onge gold. Koro make sure gold be kodonjo through Kenya motero oko, Kenya yudo pesa. Koro ohala ka ni Kenya yudo benefit maduong' molo pinje duto. And ohala mahama okonyo gi dho dier wacho ni gross domestic product of a country. Piny moro ka uso gik moko madhi loka, kuom ranyisi kata kadhi Europe, oyugi chulowa in dollars kata euros. Koro pesa mabo konyowa chulo kata gopi maoko, mana achiel. Piny ni gere ka jowadhi oko tiyo services, gitimo gik tije moko, to pesa no biro e dollars, koro mano konyo Kenya. Koro region ni Kenya osebet ka benefit nikech Kenya en region maduong' e ohala. Wa export kuondego to wa import kuondego.